George Juma, Ramogi TV, Migori. Jagoro mongirore migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omollo kone jopuonjre mag mbalariany ni obed machiegni kendo ikore mar manyo thuolo manitiere e bede migepe mag sirikal. Omollo nobedo kod romo gi jopuonjre ma joluo mawuok e mbalariany Buora pachoka kendo singo chiwo sir mar ber lwasi mag somo ka kwayo jopuonjre mondo omed keto mijing'o mar duong'o dhoudi mag jotelo mondo gibed kod ng'eyo matut mag thuolo mag tije. Jagoro mongirore bende nochiwo ageta ne jopuonjre mag mbalariany mondo kik yudre e timbe moko maketo ngimagi e andaki kata kamano gitim gik manyalo kelonegi yuto. Because we realize in Kenya we have concert technopolis that is in the other part. In entire Nyanza we don't have such a center of excellence or technocratic advancement. So in your area of influence that can also happen. And also for the graduates that are also ambitious and patriotically triggered, the cadet programs that are always there annually. Samawadi long holiday, I would like to request you at least we engage with the students or the leaders back at home. Mondogi create some projects. Masamawadi long holiday because there are people who are here in Nairobi just for education. Koro samagidok holiday ginyedo gimoro manya ginyalo timo. Because we have the opportunity to have gone to school. We have the opportunity to be in institutions of higher learning. It must instill in us the ability to question and to ask constantly. Anyalo mana yudo kaino kitimri nade kaino ke yudo. I want you to help us change that mindset. Ang'o mwasetimo gi opportunities go mondo lok ngimawa. Can't we start from amongst ourselves and ask ourselves, what is it mawatimo gimawan godo before we start asking jomamoko mondo timang'owa mondo tim.